nyaka wakwer ka. Yes. E wang' jowi ka. Mokwongo, Okang'o Okang'o wacho niya, ni nowa score zero, nowa score nono e wi ang'wen e by election mane otimore. Adwa nyiso Okang'o, kidhi West Kabras, United Opposition or United Alternative Government, ka, gi nying ma, ma jo Kenya osemiyowa, nowa namba ariyo. Gombulu 2,500 gi wiye. ODM West Kabaras noyudo ombulu 30. Ng'ama no score nono. Manyiso ni kata ka ning'iyo score mar ODM gi United Alternative Government, wan e mbele ODM. Namba ariyo, king'iyo Tifa poll mane owuok tarik 23 dwe mar 12 higa mokalo, ODM ne nigi kwan atamalo 16. Sani ODM obarore. Manyiso ni moro odhi gi 8%, machielo odhi gi 8%. Machunga ng'ato oringo gi machunga, ng'ato odong' gi lime, ng'ato odong' gi ng'ato odong' gi iluongo nang'o ndim. Orange ng'ato odhigo, ndim odong' koni. Kimiyo gi 8 gi 8 gi poll mane owuok cha, Wiper sani ni malo. Ineno United Alternative Government, adwa nyiso Mulo, adwa nyiso Kang'o, daruru, biuru ka, gimomiyo ok udhi yombowa Kisii, ok udhi yombowa Central, ok udhi yombo Rift Valley wanyalo wenu matin, Nyanza wanyalo wenu matin, Coast wadhi yombou Coast, Eastern to koro ok udonji. Uwinjo? George Bat, Gini, wan ema wadhi go ineno gi 7 point something million votes United Alternative Government. Iwinjo Bati? Kapo